ni wadwa tiyo gi demokrasi mondo mi wayier ji en gima nengone ni malo kabisa. Be momiyo ineno kochandowa e pinje mag Afrika ka kata mana pinje ma oko bende chando. Gima nyalo konyowa to wae e nomination moro ni ji dhigo ombulu nikech waonge gi the capacity kata ODM onge gi nyalo mar timo yiero ma iluongo gi kisungu ni free and fair. Mano ogoyo ombulu nikech mai kama koro penye nyalo bet. Ok ma dhieno, dok ma duko penye ne pod aloso ni foundation koro kadhi keto niro. Aseluo ni niro. Koro adhi yuoye. King'iyo South Africa en ing'iyoga mbi mar party. Kaeto jotelo madhi represent party kata mane parliament to iyieroga mopogore. Koro kaka inana walgi ni already gintiere line mar party. Koro mago jo party no se yier. Koro mbi mar party cha. Inano kaka itimo nomination cha. Itimo nomination ma jok madhi e parliament kata nomination ma jok madhi e senate kaluwore gi list kaka party otimango opango list no. Koro mbi mar party eming'eyo ni mbi mar party e Migori County en percentage mane en percentage 20 kata 30 kata 70 makoro owol wacho no. Kaeto koro ing'iyo list no ni ji adi e list ni manyalo represent ji 70 ge to mage jok madhi to yiero moko mwaketo ne mag men in black onge gima notimre e Kenya ka mag bed ni free and fair. Mago gik ma pod bro ketho weche mag demokrasi. Kati neno sani kata makoro watimo magi bende dhi kere akeya gik moko ni ombulu moko kete e jwala ma transparent ni koro idhi tim kanyo ombulu ok bitimore. Kata waketa technology nikech an ja technology mano bende gima nyalo promote. Kata oketa technology giboro sebiro ka ni artificial intelligence madhi njao gigi te ng'e kata mana America kuma technology tiye kendo ne kata mana America sani nyo gineno ki gitimo ng'anyo nikech president mane moyierni koro njao gi sani koro gitimo ng'anyo bende gimoro timore kanyo ma very interesting ma bende aneno ka otimore Kenya ka a very interesting thing abro ka ma daka chiel halero nigo ineno sani America jok manyocha ne telo ne weche mag ng'anyo America gin jorotenge milongo ni black Americans kagi fight ne weche gi mag civil rights to sani jok makoro ni mbele e weche mag ng'anyo America en jarachar nikech gi fight ne gima timore sani to ambende Kenya ka jaluo osedhi e ndara morwako nyaka sufrie wi koro sani bende giwene ogendni mamoko di umbene koro dhiye uru sani wan ga wall wan e sirikal wang'iyo dongruok mar jothurwa gimoro ni wadhi e gine ng'anyo no koro onge achiel kuom ng'ato ka ng'ato wang'e ni ang'o ma oganda kata kaka joma ni e siasa nyalo sumo kaluwore kod limbe jatend piny e masawa mar piny Kenya kaka duond bura kaka oganda gi kaka jok ma geno gimoro e thuolo mabiro. Uneno ka jo masawa orwako president kabisa. Jomoko wacho ni onyiewo gi kata ok onyiewo gi mano ok wang'eyo. Gima nitie ni giwuok gidhi oko. Wan bende joka ka odhi kucho tinwang'o ka joma gigone koko en na jogegi ma local kanyo e weche gi ma local. To president ta girwako gi sironyo. Wan macha nyiso ni girwako president mondo chuny obed machiegni kodgi nikech ging'eyo ni ka president odhi kamoro to ber moro dong kuro. Ka gimoro chunye to we uwuok ka samoro bedo excited mo wacho ni magi mayo timre. Wan bende kako oganda ka president nyalo biro thurwa to warwake moloyo mondo waket chuny obed mamor mondo gimo nyalo miyo nikech nitie gik ma wachiwo e bunge through budget to nitie moko ma president chiwo executive order ema miyo ji ringo ka didwaro gik moko ir president nikech nitie ma samoro nyalo wacho no timre to kata ok okete budget to bech no wache no miyo gini kete budget maloki matimre. Omiyo wan bende kaka joma sawa orwake to gi kaka irwake kuonde mamoko nikech wan bende wan jo Kenya machulo usuru kako nagi.